En gino maranya kurom gajuang ni Rio Makare machiegni choni mar kagi kacha en sa par midhiambo nyinga Lydia Okeyo. Migao mar somo yango ni jopuonjre nigi nyaka tarik 15 dwe ni mandikore ne kao hola manyien mar Higher Education Financing ma siro jopuonjre e yore mag somo. Koloso gi jofwambo jagoro mongere migao mar somo Beatrice Muganda wacho ni giseketo kenge makare mag neno ni jopuonjre mapok oyudo opande nyalo ndikore ne yudo hola makamano. Omero ni jopuonjre mapok ochopo higni 18 nyalo kwa hola ka gitiyo gi namba mar penj mongere kaka index number kaachiel gi oboke mar nyuol. Jogo mosechopo higni 18 gi wiye nyalo tiyo gi index number kaachiel gi oboke mar rito pande kaka ranyisi ni pok giyudo pande margi. The application process was extended by 10 days from 5th of August to August 15th, 2024. So the students who are under 18-year-old can apply for loans and scholarships using their KCSE index numbers and attach a copy of their birth certificate in place of their national identity card. As for the students over 18 years old and yet to be issued with a national identity card, they can apply for a loan and scholarship using their KCSE index number and attaching evidence of their identity card application. That is the waiting card. Jonyuol mawuok Thika County ma Kiambu kodwaro mondo mi sirkal odoge chendo machon mar siro som jopuonjre ka gilero ni chendo manyien sani hinyo jopuonjre mawuok e anyuola mayuto gene piny. Nyaka ne sirkal chak chendo manyien mar siro somo ne jonyuol ywak ni nengo somo sani ong'awre ahinya penjo mathoth ahinya to ne anyuola go ma onge kod nyalo. E bwo chendo manyien mar somb jopuonjre bath omenda mar somo ichulo kod hola mar sirkal, bathe machielo ichiwo kod sir mawuok e sirkal ka bathe modong' jopuonjre ema chulo kaluwore kod kaka sirkal dwaro. Jonyuol kata kamano ywak ni chendo ni en wich bar kendo nego chuny jopuonjre madwaro somo. That the student and the parent have not understood it clearly. And I'm urging the members of parliament and also the in charge of education in every location, we go and meet the parents and the student and we explain to them the way the new model and the qualification and the requirement and how you access the money from the government. Mzazi tusipo apply hizi help ama nini ama scholarship unapata tuko na hiyo burden yote, like school fees unapata ni 100k plus, na hata hiyo scholarship na help tukipata na hata uongeze na hii mtu nini upkeep haiwezi tosha hiyo fee, haiwezi maliza. Lazima sikufanya mtihani kwa sababu ya hiyo personally, kwa sababu tunaambiwa lazima uingie na exam card huwezi toa kama hujamaliza fee. Sasa ni education yetu yenye tuliwekewa high education. Hiyo fund ni tuseme inatusaidia, lakini tuseme ni kiasi tumepandishwa bado ni zetu. Netu lipandishwa, mzazi bado anang'ang'ana, lakini yeye kufikisha hiyo pesa ni tough black. Bengi mar Central Bank otimo lokruoge neno de mapacho kaluwore gi chike mag piny Kenya. Ma en lokruoge ma koro idhi tim kuom not mar siling 50, siling 100, siling 200, siling 500 kod siling 1000. Lokruoge ma kamago idhi timgo oriwo keto sei e nodego ma idhi tim gi gavana mar bengi mar Central Bank Dr. Kamau Thuge kod jagoro mongere migao mar omenda Dr. Chris Kipto. Bende higa mar go chapa kod alama moko mag arita mantiere kod range opogore iketo e node makamago. Bengi nolero ni node mantiere sani biro dhi mbele gi tiyo karo bedo ni node manyien go bende koro dhi chako tich kochakre gi not mar siling 1000 ka iluwe gi mamoko. Mago mag thieth migao mar thieth oyango ni jatuo manyocha ogamo
guonyo mar ong'eche ma idendo ni monkeypox koro osechango. Kalore kod ler ma ogol kod jagoro mong'ere migawo mar thieth Mary Mudhoni, jatuono osebedo ka imiyo thieth manimba ka apisa mag migawo mag thieth bende jo osebedo ka timo nonro mar ng'eyo matut ewi guonyo mong'ere kaka monkeypox. Mudhoni okoni migawo mar thieth medo keto kenge e tong' Kenya kod pinje malibamba mag geng'o tuono manochakore piny mar Congo. Omedo kwa jopiny mondo mi omed luwo kenge duto mag geng'o tuo makamano. Our port health officers identified a truck driver with a generalized rash at Taita Taveta stop border point on 23rd of July 2024. He reported having symptoms of 2 weeks prior. The patient was isolated at Taita Taveta Sub-County Hospital. Skin lesion samples were taken. Results from the National Public Health Laboratories detected Mpox on 29th July 2024. The patient has since recovered. However, due to the infectiousness of Mpox and as per international guidelines for Mpox response, the Ministry of Health and the County Health Department of Taita Taveta began identifying all persons that had been in close contact with the patient. The patient has traveled through Uganda, Kenya, Tanzania, and Rwanda. All counties have been advised to sensitize the public on the outbreak and requisite preventive measures necessary to avoid contracting the disease and also the steps to take when they contract the disease. Kwa dhimira nyakura mgajuang podongyo mago mutendre kod sekta mathieth kamari rog jochiw thieth mago mong'ere kaka nurses oketo kokgi e winjruok margi mokwongo maduoge tich ayanga e kinde kod migawo mar thieth. Kolose kinde mar goyo kogno winjruok makamano mano sidha yanga kod jagoro mong'ere mar thieth Mary Mudhoni kod Harry Kimtai giwacho ni sirikal osingo miyo luor singruok margi. Kalore kod jagoro mong'ere mar riwruogno Seth Panyako, moko ber magiyudo e winjruogno gin kaka omenda mag masira, lewni mag tich kaachiel kod omenda mag bero jochiw thieth. I want to assure the union that as agreed in this collective bargaining agreement, we shall endeavor to deliver on our part as a government. Our request, therefore, is to the union to urge their members to continue dedicating themselves to delivery of service at this very critical juncture where we are implementing universal healthcare coverage. This is the union that has not gone even on industrial strike in a very, very long time, because we have been in conversation and we have agreed on a number of issues, and they have been patient, and you can see patience pays. Secondly, this is the first ever collective bargaining agreement with the Ministry of Health, and we are happy to achieve it together and again implement the same together. To have a collective bargaining agreement that will serve as a foundation for the future engagement. As a nurses union, we have resolved to engage our employers both in public and private sector through the law, and specifically putting forward the issue of dialogue. We do not want to engage in industrial actions, because most of industrial actions, the end result is loss of human life. Tarinya County Masia kama mine matinde County Masia diodo tiegruok ne tije mag lwedo kaka yorno mar konyo ting'o ngimagi. Okale chendo ni mitimo kod riwruok ma ok mar piny owacho gi chiwo puonj mar ngima makare e kinde riane jopuonjre e skunde primar kod sekondar. Kopogre kod tiegruok kod puonj bende gijiwo raweregi kokale twak e weche ngima ka koro igeno ni puonj magichwalo biro loko ngima nyirogo obed makare. Nyiri mawatiego ng'enygi
moko ne odhi tedo to duogo, gin single moms, koro gin gi nyithindo to gionge gi tich, giduogo dak gi jonyuolgi. Ntiere ga saying moro mawacho ni if you empower a girl, you empower a whole community. Koro gi chenro mawachako ne, ageno ni kata wan gi nyaka chiel from a home, from a household, from a community. Ageno ni gi gweth mar Nyasaye kod tich matek, gibro chopo gibende kama chopeni. Ba gibedni gibende ginyalo konyo familia gi, siblings gi, kata ka en wach mar school fees gibende gipuonj jowetegi, gipuonj kata wedegi kata community ka Nyasaye omiyo ginyalo. Kuom nyiri wetena manoko kucha gima nyalo nyisou en mana nyiri sani wabuoth mang'eny, nitie yie machon to nitie gik matimre e ngimawa mang'eny kaka joma nyiri, but mano ok onyiso ni en giko mar ngima. Sirikand kaunti ya Mombasa okwedo wach ni ne ok ginywako pach jodak ma Chuda kod Moroto hewi gero udi mane onge oywe kuonde dakgo. Matok jodak bago ng'anyo nyaka apis kaunti ka koro gidwaro ler hewi gedo mag udigo. Sirikand kaunti kaloso kodgi osingo medo timo romo kod jodak mar nyisogi ewi chenro madhi mbele ewi gedo go mitimo kod sirikal mamalo. Contract itapoaje kama watu wa Chuda hawajui chochote? Watu wa Moroto wako gizani, Chuda nzima iko gizani. Contract inapewa bila public participation. Na sasa leo tumekuja tutaka kujua governor wetu atuambie. Sio Amado tumezungumza naye muda mrefu, amewekwa pale. Tunataka mtu ambaye tumemchagua ndio azungumze na sisi. Sisi hatujafanya mazungumzo na yeye, manake sisi tunajua kwamba vile tulivyokuwa tukijua kwamba ili estate ndio inavunjwa, yeye alituficha, akawa ametweka gizani. Hataki tujue ni kitu gani kinachoendelea. Baadaye ndio tukaja tukapata usiri kwamba yeye alikuwa ataka kuvunja bila kutujulisha ili kutudhulumu. Leo tunataka tuonane naye atuambie ukweli wa mambo. Tunajua kwamba pia Senate iliweza kutoa recommendations ya kwamba hakuna estate yote ya county ambayo itaweza kuendelea kama watu wa estate hawana rent to own contracts na hata kuja kuwa na public participation yote. Wajua mradi wenyewe bado ndo ni mwanzo. Sisi tulivyoingia ili advertisewa na kuna contractor amekuwa awarded, so kuna legal processes lazima ziweze kufuata, public participation itafanywa kabla mradi ufanye, tutafuata sheria zote na wananchi watahusishwa, na huu mradi ni wa kufaidisha wananchi, si mtu mwingine yoyote. Jiario itongi magiko gwene masira marapaya hegweng Makayole bwa Naivasha masira manonyo andogie chiario kalore kodobila miyo mahike ni ediere kod nyathi matino itongi mane masira no kendo wayo dhano mathoth kod hinyruok bang break mar bus no chot kendo miyo no lokore. Wachore ni bus no ni kod ji marom 61 mane dhi tororo e piny mar Uganda e liel moro. Lit kod kuyo kwako gwenge makapchero e county ma Elgeyo Marakwet bang dichuo moro tongo kod opanga miyo moro gi nyathine e wach michich ni okel kod gwandruok mar hera. Kalore kod joneno giwacho ni ne giwinjo dichuogno kod miyono kadhao e ot to ka gichopo mondo megine gima timore ne giyudo ka miyono kod nyathine ni kod adhola marach mag beti. Mwanda mar obila ma Marakwet West Fanuel Nasio wacho ni dichuogno ne otemo ringo bang timo tim makuchno. Kata kamano jodak makono no lai momake kendo goyo mawe kod adhonde maricho mano miyo wito ngimane kinde manoyudo thieth. Mimi sasa nilikuwa mtu wa kwanza kufika mahali hapa. Nikaona mtoto alikuwa ameketi hapa penye damu iko. Alafu mama yake alikuwa karibu na mlango pale. So wakati niliona hivyo, kuna wamama walikuwa pale wanasema ndio huyu. So nikaruka fence hapa.
na wenzangu hapa tulikuwa watu 4. Tukaona jamaa ndio huyo ako baada hapa na alikuwa na panga kwa mkono. Kitu kwanza tulikutana hapa mtoto kama anatolewa nje. Ya pili kawa ni mama. Tukauliza mwenye amefanya maneno ameenda wapi? Tukaambiwa ametoroka na amekimbilia nyuma. Down to the son of that nurse. Was injured the son. They were rushed to Cherangani nursing home and they are doing well in hospital. It's also reported that the assailant, after doing that act, he tried to flee from the incident. Members of the public accosted him and subjected mob injustice to him, injuring him seriously. He was rescued by the police, whereby he was also rushed to Kitale Level 4 Hospital in critical conditions. And now I'm receiving a report that he has succumbed to the injuries. Police, we are on toes. We are trying to investigate the matter. But it's suspected to be the attack was due to a love triangle. Johala Ebuama Busia upo chendo margedu makunde usomanyasani makorogero loko sura mar chirono kendo mi alwora makare. Buama Busia yande upong kod chuodho pimolel togisani jodak wachone giuda alwora maler mar tich. Kata bedni magi timore MCA ma Burumba Tony Onyango kata kamano kwayo kaunti ya Busia mondo mi ochwal ler makamane Buama Busia koting'o kunde yengo geche e kin mamoko. Nasikia raha, tumetengenezewa vibanda za kisasa na kila mtu ameingia ndani, na unaona maofisi pia tumepata. Kila gari ina ofisi hapa ndani. Hata wale wateja ambao watasema labda wamechunwa kidogo, hata chunwa tena kwa sababu wana mahali ya kukaa. Tunashukuru serikali ya Bwana Utuma kwa maana saa hizi ukiwa katika custom unaona rest, na ukiwa rest unaona custom. Yaani barabara iko wazi kabisa. Sisi hapa tunapanga mizigo za kwenda Mumias, Kakamega, lakini kwa saa hii mizigo zetu asishikwe na matope. Mizigo saa hii zinaenda kama magunia iko safi, kila kitu iko safi. So nashukuru kaunti kwa kuleta hii maendeleo kwa muda huu. But naomba tena wasidi kutuwekea shades na kila kitu mahali penye watu watakaa na wawe salama. Na tena naomba Odima tulitembea na yeye taxi park. Naomba wale watu wa manguo asisahau, aweke kwa mpangilio yake, kila mtu aenjoy hapa town. Hizi nafasi zimeachwa, hazitajengwa kibanda. Hivi vibanda vimejengwa hapa ndiye mwisho. Huko tutakuja weka umbrella za watu kujiekeza. Shades ndio tutakuja kuweka hapo penye wananchi wa abiria watakaa wakingojea gari. Kwa hivyo hii vile tumejenga hivi ndiye mwisho, hakuna nyingine tutaongezea. Kanye mwateke cheno ni marka kacha karkamano loso ni weche geyo makare hangno akelni gie chendowa maga weche manyien magangichwelo kachel gi mago mag oyimoyo diambo makauono. Riti masani nyinga Lydia Okeyo.